Abia ni gedo mar pewe manyien pachoka koro ochungi bang' jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba lero ni gedo moro amora manyien biro tim e rang'iny ma opuodhi e piny mangima. Ka owuoyo e gwenge mag Budalangi seche mane otelo e yawa yanga juma mar jiwo chenro mag gundho lony manyasani e kind ojende, na Mwamba wacho ni chenro mar talanta hela ibiro yangi juma manyien. Chenro mar chako yanga tuke mag rowere manitiere kind higni 19 kadok piny biro chaki machiegni ni ka geno nitie ni tukegi ibiro tigodo e konyo tim mar Harambee Stars kwanyo jotugo mapod tindo mabiro konyo tim mar Kenya e tuke mabiro. We are going to have training facilities in this country that are of international standard. And that is why, kama hamjui, natangaza leo as a policy of the Ministry of Sports, tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa wanasema okay. Now we can compete. We just upgraded some of these 2-in-1.